Inya kwa Ramogi Amora inya kumedo kete Ramogi TV na nyisini yuewa en mana moro madundo kasto waduogo. Nok mar jopuonj kod kuonde somo pod thiro weche mag somo e sikunde mag primar kata sikund primar ma Mariba e sub-county ma Nyatike. Jonyuol kod jopuonj mag sikunde ni dwaro mondo piny owacho omigi omenda mar gedo kendo jopuonj ma oromo bende kele sikunde. Juma miwa ler mar wachni. Lwasi makare ji wechego mag somo kendo miyo jopuonje kod jopuonj geno. Lwasi makare osebedo kaonge e skund primar mar Mariba mayudore e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori. Jonyuol, jopuonje kaachiel kod jopuonj e skund ni ywak ni skund primar mar Mariba osebedo kod lwasi marach gino mosethiro chenro mag somo. To gik moko machalo kaka classrooms, wan gi classrooms mok beyo nikech pesa mabiro tin, koro kane timo go repair to ok tim repair ma cover manitie. Gik machalo kaka desk wan go matin nikech gitur, to ineno ka pesa mar term 1 this year, term 2, term 3 mar FPE mag jo primary go poko donjo. Koro wabedo gi midhiero mag timo gik machalo kamago eko. Sikund mar Mariba mane oger higni malo 50 mokalo nyaka sani thoth klese oti. Moko kuom dirisni omukore kendo pogo dirisa kod dhoot koro ok yot. King'iyo gi dhoudi osekethore, dirisni moko dirisni richo, dier ot bende nitie hali moko ber ahinya. Wayudo pesa ne wanyalo keto go tiles e dier ot mondo condition mar classrooms obed conducive. Sikund mar Mariba bende nitiere mana kod jopuonj ariyo kende mapuonjo jopuonjre maromo 62 mag junior secondary ka jonyuol wacho puonjegi ok osebedo ka yudo somo makare. Sana waonge classroom mar JSS ma sani JSS kaka gide primary pod gikawo classroom moro achiel ma pod gitiyo godo, kata mana kombe ma gibetie pod onge, ma gibedo be benches mancha jo class 7 ne tiyo go chon. To ma koro na ok wane ka ber ahinya nikech sani koro gin jo junior secondary. Wan gi jopuonj 7 kende mago mag primary, JSS digi jopuonj 2 kende. To sama gin jopuonj 2 no, subjects gin 13 at the same time nyithindo gin 62. Kuro bedo mapek, omiyo wakwayo konyruok kane nyalore. Higa maro machiel koro dhi karumo nyaka ne piny owacho chak chenrono mar somo junior secondary school. Nyaka sani pod ng'ur nitiere ni chenro mar somo pod ong'ikore e skunde mathoth nikech piny owacho serem kendo gigo madwarore ma oting'o ndiko jopuonj moromo. Juma, Ramogi TV, Migori.